Erokamano Nyakwaromogi kuom medo kete e Ramogi TV. E sigana madhi loso twak marwa eni bang' od bura kadho paro mar chik mabiro tayo chenro ma kanisni kod riwruoge mamoko maok mag piny owacho. Jodolo, riwruok mar jodolo owuok ka kwedo parono mar chik e seche ma jopiny nigi paro mopogore opogore ewi parono mar chik. Ndalo ariyo kende tok jood bura siro paro mar chik mar chako juogo osuru kanisni to kod riwruoge maok mag piny owacho. Moko kuom jodolo e pacho ka wuok oko mar kwedo parono mar chik mapok oketie kogno kod jatend piny Kenya William Ruto. Jotend kanisni kod jodolo okadho kuom riwruok mar jodolo wacho ni chikego biro thiro lando injili magisebedo ka gitimo kaachiel kod keto hinga ne chenro mamoko mag kanisa. Jakom margi Harrison Ndeda wacho ni kanisni osebedo kaluwo chike kendo gindikore kod piny owacho kapok gichako tijegi mag yalo injili. The Attorney General should just come out with a circular and say that all pastors should choose an umbrella body to belong to. Correct. And that is where we can do self-regulation. And we have umbrella bodies that are already registered under AGs. Yes. So let them stop hiding behind all these stories and say they don't have a framework. Ne osire kod jodolo mamoko e romo mane gibago Bungoma ma okwayo piny owacho mondo owe kanisni ota chenro maggi giwegi. We request that he should not shelf this bill, but as a president, let him he must do away with it. Aiondoe kabisa. Kanisa liwe na uhuru wa kuabudu. Sisi kama kanisa ndio tumeomba hii inji ikawa jinsi ilivyo. Reverend Francis Opana mar kanisa mar Holy Pentecostal Churches of Kenya kadhodh na mchumbi okwedo parono kolero ni kanisa nigi ting' mapek e kind oganda mosebedo kuom higni mathoth kendo ng'ato ok onego par ni kanisa nigi omenda mathoth minyalo ng'ado osuru. Kanisa kik ng'ato par ni kanisa nigi pesa moro malich monego kaw ushuru kuom kanisa. Mano gima an awuon awacho from experience. Gino ok nyalre, gino onge. Opana wacho ni piny Kenya nyalo biro neno midhiero mathoth poni okaw okang' mar kawo osuru ne omenda mosechiw ne kanisa ne tij Nyasaye. To bende daher nyiso jo Kenya kata de uchandru manade kik udhi e kanisa ni udhi mayo Nyasaye ni udwaro tax. Uluongo laana ne piny. Uluongo laana maduong' kabisa ne piny, kendo kutimo mano ubiro neno calamities malich madwa hit Kenya bang' chako ni utax the church. To pach jopiny nang'o ewi parono mar chik mosekadh kod od bura mamalo. Moko kuomgi osiro ka giwacho ni oganda mamoko oseloko kanisa kar loko kendo ber ka gichulo osuru ne piny owacho. Kaka giketo kendo kaka ging'ado ni pastor golo osuru. Pastor mondo golo osuru. In kidwaro mitoka ilemoni. Eto kodwaro mitoka tichango ne. Pastor golo osuru, pastor yudo pesa mang'eny. Pastors gi golo osuru. Open air markets be mane ei estates gi. Be giketo gikoko gi wende ma giwero every evening. Gimbe ji loko skuma gi nyanya, gimbe giloko margi mar muma. Mokum jopiny kata kamano kwedo parono mar chik ka giwacho ni kata piny owacho choko osuru kuom kanisni onge ber ma osurugo biro konyogo jopiny kaka ber ma kanisa osekele kor gwenge ka omendago kidek lal e yor mibadhi. Wach mar tax masani wadogo jo kanisa gi jo NGO atamora kabisa nikech already taxes nitiere kendo ji ng'ado jikone kon nyaka common mwananchi. Gini ok dhi konyo raia ma piny nikech pesa gi kikata ka okawgi gilal mana corruption. Usuru ma sirikal amua ni mondo go kanisa gi konchielo inyo jo kanisa to konchiel bodhi konyo sirikal. Kechiro kanti kanisni moko ma gi support nyithi kiye. Tenjezi moko be ng'eny gi ne ubiro Kenya ka nigi support nyithi kiye, lakini sani koro piny omer. Gie sani kanisni koro rito ka jatend piny Kenya William Ruto biro keto koke parono mar chik mondo mebed chik kata oyo. Erokamano mano lipot mabende oyudo kanyo kotenore kod twak marwa mano odhiambo ma kawuono ewi